Machiegni paw tuke piem mar adhula mar laro semo mar Lawi Jaoko tournament e kar chung' od bura ma Nyatike e kaunti ma Migori koro chomo ng'iende e rang'iny mar wards. E tukego ma idhi bagi chieng' ngeso mar jumani, nus final kod final idhi go e wards duto abiriyo. E ward ma Muhuru e paw tuke ma Migingo Grounds, Chaurembo dhi rado gi Obolo Secondary ka Customs United rakore gi Suba FC ka gimanyo ng'ama dhi e final. E ward ma Kanyasa e paw tuke Riat Grounds, Jangoe dhi rakore gi Otati ka Rabare tugo gi Rabala. Timbe ariyo e kindgi dhi e tugo e final. E ward ma Kaler e paw tuke ma Olasi Stadium, Sagenya dhi tugo gi Pamba ka Ouru Nyandika tugo gi Rangers e semi final. Semi final mag ward ma Makalda Kanyarwanda idhi go e paw tuke ma Ongoche Grounds kama Osiri dhi tugo gi Obalwanda ka Ongoche dhi tugo gi Mikei. Ei North Kadem Ward, paw tuke ma Golden Grounds ema dhi tugo gi Cherry Oradi ka tugo gi Kuja Irrigation kinde ma Aego tugo gi Modi. Got Kachola Ward bende dhi bedo gi nus final kod final e paw tuke ma Koweru Kokinda. Aneko United dhi tugo gi Koweru ka Young Boys tugo gi Kiboko. E ward machielo ma Kachieng' e paw tuke ma Sori Milimani dhi tugo gi Nyamanga ka Karungu tugo gi Nyadiri. Mantie ka in gi moyo keyo. Ida moso nyikwa Ramogi Ajwang' kaka tuonamo. Haya. Chenro mar kawo pach jopiny e wi gigo madwarore e tuke mopogore opogore.